Nga mana kinyiso matut. Ana Joseph Odwor, Biambo. Ati Kariako Kairigo, Aja Ugenya. And I teach myself to Umigimane, Haloso Bage Kariako. Makoro bege kende milosi Kariako, Chiro Makariako Kakende. Ana Dilu bags. Bage Maloso, then Opogore. Teach Makama is Chitimo Kadamna Kum Higi Maramoda, the Kiwacho is a team of Kumtulo Malach. Sanian Gigin Haberi. Haloso Bege. To kit bags Milo, some Nakian Nisana Ramogi Joan. Haloso Bage Kamage. Kodomoko Opogore. Masani Muse Ramogi Magi. Tinangeni ma en pok mabende in godo ma mich mari koso ngate manopuonji tich. Tich no puonja mana matin mane loso diere no. Lakini bange koro moko gi obira kende kaka talent. Koro kose puonji koro ine yandele. Makoro no puonji ka kiloso bag. It's like ni dhi school kar tiegruok koso. No puonja jwa kali. Ngate mano puonja ta chako tiyo ne workshop. Ore kabira yao kara chako tiyo. Makoro kata mna bege kuloso nikche aneno sample moro ka keni magi loso gango nikchane no mna kantie beads kora keni ma en ango do chalo na gunia koso en material mar gunia en aloso afo biro to bet kamano tiketo ne handle mag leather koro kisegete leather koro chako to decoration kalure kod kaka customer dwaro itimo ne decoration tofauti customer wacho ni ketne odwaro decoration man go orange iketo ne orange odwaro decoration man go black iketo black different decoration bag bedo maber. Makoro nyiso ni bege mabende loso luore gi orders mabende untiere godo. Koro nyan kisebedo ng'at ma loso bags customer oseng'eyo ni loso bags koro eno kela design yote eno nyalo design kelo tiloso ame onyalo biro ko ongo idea mora lakini odwaro bag koro ine mimie suggestion ine mimie bag monyalo dwaro ama moparo nyalo bet kama Ingini tich ka tich bende nitiere gi iwacho ni ber mare kata mna gi achiedh nade ingini chenro mar opogore mana kaka plenya Ramogi jwang wan ka mar mondo mi wapuonji poni nitiere koda pok moro amoro dichi makawuono ka udichi makawuono wang'iyo pok mar loso bege samoro rawera moro nitiere oko kacha ma en samoro onge tich orito tich andika to bende tije mag lwedo mana kaka isewacho ni pok samoro ng'ato nyalo bedo godo to kia ni entie gi pok makamano mana kinyiso matut ni bege kata mna kuchako loso material sugolo kanye beads bende aneno ni ka ndiere ka kuyiero kata mna beads ma bende utiyo godo manolo record creativity nyalo dwaro bag ni material mano nyalo go maber nyalo golo to material go kone miyo de rure ga ng'ato mogole material nyalo loso guniano nyalo loso kod moti nyalo loso gumanyien neno koro ina me de dwaro bag midwa loso no idwa tig material machal nade to material sugolo kanye kara nikech adamna ni Joseph gimadwa ni mondo lernwa nikech ineno kata mna kaka magi gin mana pieces donge mondo bago chop kaka kumochopeni adamna ni losi ngiso mana mos ochakore ka process moa godo mabende ochop ma kumane no ka korit weng'eno nikech mane mabende nyaka Ramogi dwaro ng'eyo to kata mna an mana ka nikech wan wanyogi ga mana koselosi bag oselosi mondisore iye bende aneno nitie gi materials moko chopo nade mochop nyaka ka gino chakre i wich talent seche ma customer explain gima dwaro ichako lose i wiye to kaka ichako lose i wiye no kaka dhemo itimang ubiucha oendelea gi yien kamano kaka iwachone no kaka gima be otimang kaka gima no paro kose yien gima iwachone gima odwaro kore kichako dwaro material makore tang'one picha nyalo nyise picha ama i-explain nikech pengine gima odwaro no onge i picha ma in go koro ichako explain en gima odwaro no nyalo bet machal inyalo goro ne i otas kaka gima odwaro no nyalo bet machal kamano tinyise ko kamano
inyalo dhi bedo gi samples mag material kinyise wacho ni mago ber koro inyalo dhi nyiewo some materials kaka inyalo nyiewo kikomba ma ikelo gi kaka some materials ikelo kae koro materials moko customer koneno pengine ok onyal nyiewo magi materials koro mag bege ma oko ge ma oko ma mokine nitie mokine ganyo kod mineno opogore koro nitie materials ma customer koneno ok onyal yieno losne gang bag lakini bag koserumo biro wacho ni smart nikire mana kaka ma bende apanyalo kata mana loso kombe donge mogo kabila go mano nyalo loso kom nyalo loso gik moko mopogore kata wuoche kata mana wuoche lure ng'ama loso wuoche no biro tigo kure nitie kama kober go wuoche but nitie ng'ama koloso ni go wuoche ibiro neno kober kama no ko to koro beads golo kan this iuso ichiro mwa tumo go decoration kalure kod kaka customer ohero customer order miloso ne tingeni Joseph ramna ko antiere chiro ma Kariako ka chiro mar Kariako ka neno ka ji odich ji timo wendni mopogore kata ka neno to kan tiere jowuoche ntiere jo kibeti ntiere jo wallet in nango momiyo ni wacho mlani handbags emidwaro mar mondo milos kana donjo industry maloso bag funde mag bag steam to ka funde mag bag nitie giloso mana machon nano machon machal nade magi koro ma nyasani machon gin kaka machalo nade machon chal kaka okabe chondo pogi chako tiyo material manyien kaka rosa ni biro ma China ma akure tiloso kod gik dhano hero gik man bidwa neno Ankara ma dhano hero neno mo kabila so mane mana neno ni nyalo nyiewre yani nyalo dhi market sana ma tiyo nyaka sana to mondo ichom beads karamna kaka nene bag ni mondo mi chom beads mobed karamna kaka miloso no itimo nade donge nyiewo beads inyiewo material madwarore tibet piny chako twang'o kamano kaka neno miyo pango gi kamano ne kaka bebro abet piny chako loso koro kaka ipange wuoche kaka moko mag sandals kaka umbendu pango to maru ni mar bag mar bag tinge karamna nyako Ramogi jwang kinde duto karamna kidhi nyiewo gimoro i duka samoro idhi nyiewo karamna law moro karamna kaka bag ni sani koro wantiere kode ka wano kwangi karamna ni bege gi nolos nango lawni nolos nango karamna sama koro arwako ni nolose karamna nango ma e processes mag loso karamna gik moko thothne gi karamna kiloso gi chakre piny nyaka ochop ka to karamna Joseph ang'eni ber gi rach bende oseneno karamna e kit ohala ma bende itimo kichigni abiro kiloso bege akenwa chak gi ber mane ma bandi seneno ber nitie nikech iyudo ohala en lal be nitie lakini ber nitie nikech seche ma customer obiro onyiewo bag yudo profit mano yuto mano yuto koro anyalo wacho ni tij bag ok anyalo wacho no en ga sara mang'eny lakini sara be nitie ni berne ni onge ng'en wan ka iriwo wanoso mana nikech wan e factory okana jauso an jaloso ine miloso to nitie jal machielo makende biro nyiewo to dhi uso wholesale yani ginyiewo ka gidhi uso wholesale iloso retail gi wholesale retail ok ahinya oloso mana wholesale kende seche ma jok makawo mang'eny kaka ineno ka e bagegi ok en achiel ok en ariyo ging'eny gin mopogore ging'eny neno atiena ng'ani en koro dhi uso kamano koro mana ber maseneno iloso bagi ging'eny gi joma nyiewo mang'eny gin jowoko Joseph itwa ni bege gi gin ok tim local market international mago ok usi Kenya ka iuso oko tiyudo kata mna nembni kata mna jo ma nyiepo go kanye networking ni kata mna marketing gitimo yo machalo nade sana watimo online ahinya
to alafu customers bende gimire namba seche ma kaloso ni to odhi nyiso ng'ato machielo an oyudo namba koro kamano koro ayudo kagigo order kagin woko. Koro kiwacho ni en oko tin wang'eni ni Uganda, Tanzania koso Ethiopia? Wan Nigeria, wan go Sierra Leone, wan go Ghana, wan go America, wan go Tanzania, alafu wan kod Liberia, wan kod Cameroon kod Senegal. Mago koro kata mana thothne gin pinje mag West Africa. West Africa ahinya ema nyiewo gigi kod wasungu ma America kata Canada bende. Mano kore ber ma bende iseyude kit ohala ma bende timo. To rach nikech ang'eni ohala ka ohala kata mana tich ka tich nitiere koda achiedh nade mage. Challenges mage ma bende isebedo kiyudo? Challenge mantie en capital, mano go matis nikech seche ma ng'ama oko nodwaro bags ok obi oro pesa eka koro ilos bags. En openjo ka nitie ready ama komi order ok oor pesa, obro oro pesa seche mitimo delivery. Seche ma koro odwa ni pack ne gike koro sane koro ooro pesa. Koro mago challenges kod customer ke ok ochul balance on time kisetieko gike to koro chako delay. Onego bed ka order oserumo to ochudo koro chako delay tieko kata 2 months kapok ochudo. Makoro nyiso ni kata mana kaka wuon kiyudo order kata mana moya e piny Liberia in itima mior negi to gioro omenda moro amora. Koro kanye makuma challenge nitie nikech seche moko itimo order to aongo pesa at that time ama nitie order moro manie process mitimo koro nyaka order ma customer ni atie customer chula balance ka kora chak mar customer moro nikech capital man gono tayari ni process machielo ni tich moro machielo koro chuno ni nyaka anatiek tije ni wuon go chula kore ka nyalo chaka another job makoro mano challenge nikech order go adhi wito gi te order mabiro kan git order moro mag adhi wito nikech aonge pesa mar kendo chako tich moro machielo order moro machielo dhi mbele nyaka tiek mana mano go bchulo. Joseph manyal mana leronwa kaka midhusi mar corona bende niyudo kata mana achiedh nade kalure gi midhusi mar corona koso uno ohala na bera? Kaka asewacho ni kanyo mokwongo no tije mang'eny mwati Kariakoo gin tije madhi woko kaka no oseketa lockdown international kanye mane tije wa ochung' kuom muda mang'eny sana kata mana nyaka sani pok wa recover. Sani mana tije matin pesa ne onge completely ne onge nikech ng'ato kaka an wuon customer na mang'eny ne gin customer ma oko koro ne onge tich onge ng'ama order onge ng'ama timang'o koro ne wanyabiro keriwo jo Kenya ok ti kod product magwa Kariakoo. Nang' minok giti godo? Gihero moko ma China moko ma ginene ma onge Africa. Ok gihero locally made? Ok gihero neno. Koro tijwa ma Kariakoo kata wacho tij bag mwaloso mag masani tiyo woko. Alafu gin gik ma jopesa emohero neno. Jopesa koro noluoro corona. Jok manek nu pesa emane don't care. Ema wuotho kuondegi. Koro kata kiloso gi to ok gichopi bei manyalo konyi. Neno. Koro en through away price. Yoko angimani be. Neno. Iloso koro iusa ng'ato ne ni uso. Pesa ni oduogo. Iyude kaka igonyre. Lakini kaka corona osechako pungua kama. At least wachako neno foreigners kabiro welo maoko kabiro gi make some orders online.
makoro mbui kanyo bende mauntiere. To bende kiwacho mana ni jopesa ema nyalo nyiewo bege, kwani bege gi to pesa adi? Kaka mano en siling 1,200. Mane chiro ma pacho ka koso kaka uso gi kadil oko? Mano koro wauso ne jaoko. Te chiro ma pacho ka? Kae ng'ato biro dware gi siling 600. Ng'amonya ahinya siling 700. Mama naneno na afadhali ariti jaogo. Ineno ni mana sana. Ariti jaogo na. Kamano koro. To koro tijni nichako gi capital mar pesa di, nikech capital ing'eni bende ma ji bende wacho ga ni anada chako ohala kadaro chako ohala, to thoth ji neno ga mana ni pesa michako godo ema nengo ne niga malo. Tijni nachako gi pesa matin sana. Nikech ne customer achiel kende mana omiya idea mano biro naloso chondo ne mzungu no ku Italy. I need something smooth. Kureka chako paro no akuma nyalo bet smooth. Mchako nzana nyalo rango material mama bedo smooth. Kureka idea uchako donjo no kare gini anyalo tiye material mopogore akochuno nyaka tiguma konge ma kawaida. Kureka chako tigo gunia different design. Mami neno tinde kata mana kari yaka style oloka. Tinde ji ok tigi ilongo gi ni konga. Tinde ji ok tigo tigo material ma fabric moko bila ma soft. Kore kana chako yudo idea mag designs mag bag kama magi leather small sizes. Koro chako piem gi China koro. Kore chako yudo ideas designs online. Customer oro na design tamedo design agolo design moke design mo amane kana donjo industry mar loso bag. Capital anyalo wacho capital nikech nachako capital matin sana nikech pesa mana nyiewo go material na siling 100. From that ndio watu wakajua nyalo loso gini alafu post online kase post ukichako dhano chako kara gige yudre kari yako market. Makoro magi unu nyewa magi material to ma miloso go marateng ni mano be material koso? Ma leather. Mano piwa leather. Ma leather 100%. Okay, lexin. Ere kaka ng'ato nyalo pogo leather gi ma iluongo ga ni lexin ka? Kori ng'eyo kind leather gi lexin chal kaka gold. Neno kodo gold ma fake. Koro kanyo ng'ama lal be nyiewo enana between game changing original leather gi leather ma fake. Kore between lexin kod leather. Mane na game enana kamano. Kawoni nyiewo leather original kiny kidhi nyiewo kiparo ma jido kan lexin. Koro jok mong'e leather biro nyiewo leather. Biro nge. To un leather gugolo kanye. Koro magi ni wacho ni golo gi komba to magi koro leather golo kanye. Magi ne chiro ka. Ni mane chiro ka. Chiro ka no se leather gi. Emonyiewo waloso go bags. To koro bag ni kinyalo usi pesa dani to kiketo nyaka logo ya sar kanyo be dijalo mana nyisowa. Na irigo logo mara ko. Ma design. Mano minango. Mae SR. Sorry. Yeah. Mane nyingi kambi. Ano nyingi design mag bag mag leather. Yeah. To kanye go gango azin SR mindiko kanyo no mondo owuog kanyo en ang'o mindiko godo? Mae anago printer. In gi printer. Anago printer. Ma seche ma customer dwaro na tumne logo mare. Customer kelo logo mare ka print nego. Nikech nyalo kelo ka bag ni kama tidwaro ndiki nyingi ndiki lebo mari kaka ineno nyingi no ndika aka andiko nikech mato nisengiso wa chiro ma Kenya kaka ohala wango uwe ma koro bo ohala wango to ma koro kinyalo use chiro ma pacho ka pesa di to ok kinyalo use pesa di. Me digo jawoko dhi nya siling 3,500. 3,500. Ja ke rigo dhi nya siling 1,000. Mano koro stretch mogi. 1,000 mano nengo mogi. Neno nengo mogi. Nagache jawoko bro surprise ma leather.
alafu jo konge leather jo yakakia leather gikia value yani value mar leather gikia value mar pien koro kinyise ne leather kinyise leksin koro en kata pogruok okone important ma lakini jawoko kinyise ne leather obedo surprise obuok masa kineno ni iuso ne gi nengo mayo obuok adier kong'iyo redo ne leather to golo pesa jaiye ka irigo koro obiro penje ni koro gini dong tiyo tich achiel Oka penji ni pesa no biro gang'o koso bang' ni biro gang'o biro gi chieme to nang'o mindi pani jo kata mna wach ni jo pacho kaendi no kata no tok to nach ni thoth ji to nang'o mane ni moko kuom ji to nach ni moko kuom ji oko kata mna gin gi penjo mathoth kaluwore gi products kata mna mwandu ma ilose pacho kae gero mana milose pinje maoko nikech mokwongo gikia gima gidwaro gikia mana gima chando koro kochopo sama ginyiepo ok gi trust sana gik miloso ka kinyalo yon kata gik magiringo gidhi nyiewo ma oko go beyo ahinya mane iye ka odhi woko to chako to mango duogo koro duogo ka nengo gi ore koro mane ma ginyiewo ka giwacho no los ru musungu to karo los mana iye ka koro gima anyalo nyiso gi mana ni gi support wa yani ginyiewo gik molosi iye ka nyiewo gik moa oko sana kata ma oko ka ginyiewo matin ng'eny gi ginyiewo mekwa ng'eny gi ginyiewo mekwa nikech iye kaka mana kiwacho ni ginyiewo mekwa no ka thoth ohendi dhi nyime kare ako en chiro maduong' ma gimoro amora ma ng'ato dwaro onyalo mana yudo kamana kaka Joseph bende osewacho ni nyalo bedo ni dhi nyiewo gik moko e pinje maoko mawuok e pinje maoko to kara gin mana ma Joseph gine moloso ka to giuse pinje maoko to duogo nie chirni ma pacho kaendi to kinyiewo kata mana Joseph kwa dhi nyime gi chenro ano kitiyo mana kendi ka nang'o mini tiyo kendi ok idwa kony kata mana mag jolwedo nan gi jolwedo lakini jolwedo koro na golo gi tich nikech kaka ne koro nodonjo piny koro ne onge kaka anyalo chulo gi to tich ma gitiyo no be onge koro en mana nyiso gi mondo giwe tich koro tich orumo onge kata matis emomiyo sani neno ka an kenda sani workshop masani bege giloso mana kendi tinyalo mana nyiso ni itiyo mana gi charan achiel kende miloso godo bag room donge koso nikech an kenda atiyo gi charan achiel lakini kane diere ma ne tich nitie to ne watiyo gi mashinde mang'eny nikech mae ke workshop mana tiyo workshop nolo nikech ne dak wanyalo chulo to kwago kwana del kinyalo chulo rent to ngeti nitiyo to kiano tuo bro dhi dak higni marom nade yani situation no dhi bet marom nade ok inyalo ng'eyo kiwacho wach rent ka inde buchulo rent koso nikech aneno ka kila ng'ato ni mana gi space ni kae wachulo lakini pesa matin uchulo pesa di kaka iriko wanyalo chulo kanjo idwe siling 500 mamano koro diwach ni kare to ni yudo kata mna thuolo machal kama nade nikech aneno kaka riako ka bende opong' kata mna yudo thuolo ere kaka nikelo yudo miyudo space kuma intiere an jachiro ka an jachiro ka irigo ma yudo space mamoko en issue yudo space tek mana kuom ng'ama obiro ng'ama wendo manyalo yudo challenge lakini an jaka koro osiepna gi mano osudona ma situation mang'e kaka nitie korona osedonjo tuo kodonjo odonjo koro en mana noko ajazi makoro timore makoro space ni kichulo 500 e dwe koro ichule ne kanjo koso chulo ne NMS mano ma Nairobi Metropolitan Services bajuma NMS wano wakiano ang'e kanjo ang'e site kanzo ma dai ma ng'ado gade ema wachulo e dwe ka dwe mama noto na wach ni okelo kata mana hawi maber ne kito hala mabendo timo donge koro ng'en mano koro at least ok stretch ahinya on rent nikech rent ne wachulo gimoro 1000 koro from 1000 ng'ano nyaka reduce gap no 1000 nyaka 500 lakini itiwogo makoth dwe
makoro ka indi kata kamna ka koth chwe kata mna kaka sana nino ka koro lwasi dhi ka lokore koth go weye ka koso koth nyaka go nikech wan oko koth go wan get wan oko nikech mane kuma koro yuto jope onge koro mane achiel kuma chiedh nade mabende ukadhe kata mna ichire iye ka yes stonde tin to ji to ng'eny to gin expensive koro imiyo ka jomoko ti nyaka oko kamae mami abich wacho ni expensive awacho ni stonde stalls workshops molose kaka ineno magogo neno kamano olor kanyo kaka ineno magogo onge jachudo ne gidwaro pesa mang'eny weg stonde koro nikech ma en chenro mar pok opogore ineno ka pok ma intiere godo ni kata mna kit bege ma bende los ibro dhi godo nyime kata mna kinde thuolo wawach kata mna ni higni 5 mabiro ok higni 5 kende higni 20 mabiro ka corona ok obiro ka corona ok oduogo anyalo endelea go forever ka onge issue mo manyalo donje tekni ngima yueyo nikech design maloso kawuono ke mabro loso kiny the more dhano bro hero ma dhano dwaro cha ema bro loso koro ena continuous process season bende dhi ka lokore kawuono ji dwaro ma kiny machielo koro kolokre ta lokra go imbi lokore koro to mana ni bege nyaka ka giloko ta lokra ne ng'at mane nwa sani TV mar Ramogi obed rawera kata mana jal kata mana mang'ongo mabeni nitiere kata mana gi pok ma intiere godo nikech pok nitiere pok ma ng'ato nyuolo godo to bende nitiere pok ma bende ng'ato puonjore ma kaka in bende ni puonjori to passion ma bende intiere godo momiyo ni sani koro intie kuma intiere gi tiji to sani kata na kineno rawerni mantiere kata mana rowere pacho ka indi bende thothgi onge tich nitiere nok mar tich e pacho ka ne rawera mane nwa sani nyalo mana nyisi ango anyalo wacho ne gini tich ok en tich tich en tich ma idwaro tiyo in won ming'e tich midwa tiyo mane tich nikech kiwacho ni tich en tich jomoko biro chako tiyo tije moko ma biro sababisha insecurity ma biro kelo shida ama tich ma ok ni talent mari koro tich en tich mana ming'eyo midwa tiyo mane tich nano nikech na asedwaro tiyo tij bag to nano maloso to wuok maber koro mano e kaka na idonje industry koro nyaka item loso gimoro kik iwach onge to pok itemo nyaka item tiyo tich midwaro tiyo item timo tiye for example kata kitin nitie gima ne i-practice ga timo lakini saa kidwaro tijno to pok i-practice ibiro ng'eyo nade ni nyalo tiyo gikwongo i-practice tijno mondo ka en tij bao kama ikwongo itemo loso bao ka en tij bao ikwongo itemo loso bao koro from there eka koro ibiro bedo fundi bao koro ok inyal luongri fundi bao pok itemo neno kamano koro anyalo nyisogi ginyalo tich en owuon en gi tich himself neno lakini chako time mapok ochako to joma yiero nitie kata mana jok mawacho ni an asomo atimo masters atimo PhD ok anyal timo tije moko isomo nyaka kata mana gike kiwango mane ana jobe form 2 and drop out magdalene no kamano komoni nikech pesa to kwano ndiki ni wewe donge ndio nawe ndio notama notami mokrani school fees manore ini yola la tocho ni sof moko mara so monotama notama to kana fuo na consequences environment manentine ko yie na endelea kusomo corona donjo chako puonja tich bag chako loso chondo chako loso kape sani loso bags madhi wako tin gi yuto mari mapile okikwechi dongo bora family de maber arwakra maber okawuotho duk mane bende ngima iweyo maber yes mane go rana ga afya in gi afya
to mbui yudi kanyo nikech ang'e ni koro nitie joma ng'eny ma bende penja ni Sharon to kipenjo Joseph kochiwo tiegruok samoro ng'ato dwaro ng'eyo kata mana loso kit bege ma bende losi in be kaka nopuonji bende in thuolo mar puonjo ng'ato to bende kipuonjo ng'ato ipuonje gi omenda koso ka inyalo mana chiwo puonj nono. Anyalo puonjo ng'ato an free kata ng'ata ma dwaro no puonji tijni anyalo puonjo nono kalipisha Beche koro an ka ne kolipisha ana puonje nono bora ne ni guchuny mar ng'e tich mar puonj. To koro kata mana mbui yudori kanye? Facebook, Twitter, mago bende intiere? Internet inyalo ila an mane WhatsApp. Mano mana namba kende? Facebook na loro. Kosa ne an mane WhatsApp. Amana namba na nyalo oro oda na WhatsApp. Ama onyalo wasiliana koda WhatsApp. Ama ogona simu. Inyalo chiwo numbers gi magi WhatsApp. To kata jok ma yudi to yudi kany mana iwacho ni kaka in gi mbui koso mbui ne mana mar WhatsApp. Mana WhatsApp no kendo romo. WhatsApp no kendo magi yudi. Ionge Instagram, TikTok ma bende ji nitiere sana. Poki dolony manya sani. Poka neno gima nyalo skuma monda yani poka neno gima nikech podi nikech thothne no ka ji timo kata mana marketing yor Facebook, Twitter, Instagram. Mano koro sani akiwacho no. Mago kiwinjo sani. Koro sani akinyisa. Koro WhatsApp yudi nade? Namba na mar sim en 07 18 79 47 24. Mano namba na mar sim. Kanye magi nyalo yuani tole WhatsApp kichiwo tiegruok be kanyo bende megi yuani ka gidwaro tiegruok. Yes. Makoro bag mako kiseloro zip ne makoro nyiso ni matije koro sero. Mano koro en complete. Inyalo use anytime. Kiwacho ni en complete wambe naneno ka chenro bende ogiko kata mano chope giko mare. Joseph wach ni mogik ne nyagora Ramogi jwang' ma bende naneno odiochieng' ma kawuono kaluwore gi kit poko ma bende timo nang'o. Anadwoko nwero kamano kuom miya nafas kuom advertise tija be jok ma nena nyalo nyiso ginyiew gikwagi beyo nyalo biro Kariako ka an stall number 59 biro Kariako stall number 59 ibiro yuda wabiro loso. Joseph agoero kamana ahinya kuom bende rwako wa odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wani kata mana tije ma bende utimo kit pok ma bende intiere godo odiochieng' ma kawuono. Nyako Ramogi jwang' mana gi kanyo bende makelo wa e giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono wabiro achiel kachiel kwantiere e chiro ma Kariako mantiere buore Nairobi. Odiochieng' ma kawuono nwarango mana pok mag loso bege ma kamani neno ka iloso gi materials ma bende opogore iloso gi bende gi pien mong'ere gi dho ngere kaka leather kanyakla koda beads ma bende duto te yudore mana e pacho kaendi. Nyako Ramogi jwang' bende gi kanyo bende makelo we giko mar chenro ma kamaendi kaka pile ajanyisi ni kaponi intiere gi pok mora mora itudri kodwa namba marawa mar SMS 33600 mbui mar Facebook ibiro yuda kanyo Sharon Ong'awo iyweyo na tol kata mana indiko na ote mari to abiro neno parni TV mar Ramogi bende wantiere e mbui Facebook idwa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Warom kendo e chenro machielo juma mabiro chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Orichur masani nyinga Sharon Ong'awo.